Oloo TV en kine makare. Maendi en chenro mar Kuku mar Wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Oloo Mbaka. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango weche mag welo mosebedo kadhi nyime koni kod kocha mabende timo kod duond buche mopogore opogore mapacho kaendi. Nitiere weche moseneno chino kocha chande mabende odiochieng' ma kawuono wadwa rango ni to bende chuno nyaka koko bedie e weche mag welo machalo kamagi. To weche mag demokrasia nitiere kuma chalo nade. Ywak ma wuok e kinde ka kinde kawuok kuom joma chung' kata aspirants bende wasewinjo kaendi. Antiere kod jalony weche mag siasa man kaendi mabende bromo su kaito niswanyige kaito bende antiere kod wendo mapok noneno e studio kaendi. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mokwongo bro niswane to en ng'a kaunti nen mare to en kod gombo machalo nade. Wako e studio. Achako kodi mondi moso gando onyis gi nyingi kaunti ni kaachiel kod gombo mani. An ilonga ni Okoth Opande, an janya kach, kaunti na en Kisumu. Ana amanyo komo od bura manya kach gutiko mar Jubilee. Tuko pamoja. Jubilee Party. Kama na nya Okoth Opande. Roki studio moso gando. Kama na nyikora mogi, kama munti an nyinga Richard Orengo no Kano. Yes. Awuok Kisumu County. Ero kama na nya Richard Orengo kaachiel kod Okoth Opande. Arwako uduto Okoth Opande ja Jubilee Party wacho ni tuko pamoja. Okang'eyo ni mano slogan mar party gi. Okang'eyo ni gin pamoja Orengo kota kodan mano obro ng'eyo bang'. Kara kamano agoni ero kamano kuom kawo thuolo mar chopo e studio. Abro chako kod Okoth Opande. Okoth Opande iwacho ni nitiere kod gombo mar chung' nyakach. Mano obro wuoyo tok sani. Sani wadwa rango ni to weche mag welo osebedo kadhi nyime. Jubilee Party kaachiel kod ODM kaachiel kod ANC duond buche mopogore opogore osebedo katimo welo. Inyalo wacho ni nyaka sani welo gi kineno ka osedhi machalo. Kawa doke weche mag welo ma osebedo kadhi mbele Wach Party. Wabro wacho ni wasetem. Wang'eyo ni demokrasi en gima igero. Uneno ka Jubilee nong'ado margi tich abich. Usetemo na. Wasetemo tich abich nonego bende uchako to owuore. Koro ni false start. Yes. Koro wuorwok ne tem. Nikech kada wadwa mondo wadhi mbele, yes. Dine wadhi mbele. Wabedo gi miluongo ni shambolic election. To kawuono iyudo ka most centers ng'ik ni nyaka bedie. Yes. But centers mang'eny mag Jubilee ochako kura sa 12 okinyi. Kendo igoyo nyaka sane. To nitie kuonde mantie ng'ik na achiel ariyo, nitie kuonde mobedo postponed. Mago gin programs ma nyaka bedie. Ineno ka election mar piny ka wiki adek kata 4 class. To party mar Jubilee neno kono decide on Friday on cast election to kawuono Monday they have managed maj moko dhi mbele. Hapa ni gisetio maber. Makinyi timo kiny bodhi maber. Matija dek biro dhi maber. To kama tie ng'ik ni kaka chenro moro amora. Yes. Nyaka bed gi ng'ik. Hapa ni nominations gi as at kaka kawuono. Yes. Abro wacho ni gisetio maber. Ero kama nya obro duogo iri achiel kachiel karo kod wach mabende no wachi kod party leader maru ma en Migosi Muigai Kenyatta kotenore kod weche mag welo machalo kamano. Richard Orengo injalony weche mag siasa. Okang'eyo ni to kweth mar siasa mane ma isiro kata kamano e kinde ka kinde sekayu kaka jal mabende en jalony weche mag siasa. Okang'eyo ka ine tuko pamoja kata ine okang'eyo welo osebedo kadhi nyime Orengo inyalo wacho. Mokwongo Jeff, I don't know confirm ni an position mara politically yes. Piny ong'eyo ikora mogeng'eyo kamoro amora intie. But I don't know watch ni nominations mosebedo kadhi nyime mar Jubilee gi mar NASA. Yes. The different parties mane NASA have been going on relatively well, averagely. Mano king'eyo keto barometer on the upper scale, relatively they have been going on well. Nikech one, they are still within the deadlines mag IEBC. No party has been overwhelmed. Nigi no tamo gi makoro IEBC ong'ado gi oko. So all of them are still within the time frames. The change of dates for me, I don't have a problem with that. Change of dates magar strategic moves. Nikech one thing manyaka appreciate, we are a new constitution. A new constitution mawantie ni oko allow jumping ship. To ning'eni ne inya yombi kawuono to kinyi wuok ni duogo gikani. So I think party leaders are also doing their politics to ensure ni fallout is not major. Yes. So change of date, moving closer to the deadline, kete machiegni gi deadline kabisa. For me it's not a problem because man is a strategy mabedo done gi party leaders to ensure ni okiwe othuola ahinya ma ni timo nomination kawuono kaka jo Jubilee ni jo Jubilee to king governors kata 15 owuok e Jubilee odonje kod. Kara ni ne kod koni to governors kata 10
moyombi Orengo wuok naso mitemo lorne go jok mibi so iyombi ok mane iwacho na for me awacho ni as I'm seeing the hands of party leaders managing the process because temo lorne ji ok ni lorne ji en a process ma party leaders ngech ngeni this is a political process don't forget kikipar ni gini ni from tomorrow to is over from tomorrow koro wawe lweny mar jo ODM kendgi jo Jubilee wawe lweny margi mar Jubilee kendgi koro en lweny between ODM gi Jubilee so this you must make sure when that war starts the real battle between political parties and political ideologies and political philosophies you have the right team nikech kalweny no dhi chakore kata mana Monday to governors gi apar the kocha ngeni igore piny irumo so I think it's a good process and it's going on well kore wacho ni ochakore maber ero kama na nya but one thing manyaki appreciate be kineno kan tie tension ahinya nyakwonge ni mai koro devolution we said we wanted devolution anywhere we are devolving power and resources to the people and one thing you can see the political party leadership they are also losing control a bit nikech pesa the decision and the power to mobilize the people okni alwet the two party leaders Raila Odinga gi Uhuru Kenyatta ntie small party leaders moko mose create themselves kidhi Kirinyaga ntie party leader moro kanyo miluongo ni sitting governor kidhi Kiambu ntie party leader kidhi kaka Kisumu county Jack Rangume party leader kidhi Siaya Rasange party leader kidhi Migori nino kako bado beyo mako penya serikali matiyo obeo kedo nen party leader kende kaja so devolution is good okelo development again as we go on you can see the party leaders as much as karagi pretend manade there's a way they're gradually losing power there's a choningeni karakana wachi ni ODM nomination team kama no minga ni sadi udhi yako ko rumu kama no lakini sasa nini infrastructure mar county ni I think even the party leaders are handling it very ka Kiambu wacho kitamo kaboge gino tingeni kaboge nyalo run independent campaign kende kodi makendo on August oyombi yes so I think they're also balancing and that is also important for democracy and that's why you see the people are very careful karamana party leaders are very restrained gidwani gidonje to gidok chien gidwani gidonje to gidok chien yes maiso ni koro Okoth Opande aneno ka nitiere oganda mabende osebedo ka odhi welo machalo kama gito gintiere kod ywak koni kocha samari winjo ka giwacho ni nitiere preferred candidates ka indi samoro giwacho ni ogineka dwaro mar jopiny kata demokrasia debate nikech waneno kama wele to ngato samoro yudo ni oyombe gi kura to ywak ni onge demokrasia wacho ni nitiere lwet joma moko machalo wacho ni party leaders gondo e yiero geki bende gin gik ma demokrasia Dung Jeff ngene siasa ka kantie ndek ne gi chapu kaka koro ndek ne sani ni mano zo ni penyi be makare mano penyi be maber mano penyi be makare kabisa kata democracy as in itself must be guided democracy okwe aware nge pap kende democracy nyaka siem ne do ni kaya mwada onge neno ka governor wa Kisumu kata ntie ywak sani ni telling center ma Kisumu de same main kosa kabisa but at the end of the day someone ndek ne gichap ni makamano ngie kosa en kosa ni ketne ni kan county machalo Kisumu aja Kisumu telling center of the wacho no the same ngeni mano ko gini dhibo onego bed kanye gino rio Jeff alwa kata penye ni koro un maun nyakach kuro udhi chopo seme nade to ngeni okni monge infrastructure aero multi purpose ka koro nok dware Kisumu is a known central position to gima mono gino kel Kisumu kia nikech giwacho ni nyabedo kel wanyo why do we think of lweny ka wada timo the right thing tango me lwenyo kunya bedo seme nikech koro gino kane ba kod ngato onego bedi wabedo kare koro seme motere ni nyisango nikech tal ne nitiere wach moro ma seme ok wada bedo very clear seme mano gwengi ngire nyang'yo to gima no ter gini seme nitie paro moro mosebedo karengo kata kano pirin polo wuok mar Kisumu ngono wuok malo kabisa to podi winjo ka ji wacho ni gini nyongo dhi kawo ni nyongo gini jopati mago weche mabuogo chuny nikech sani koro ken wach jopati sani jopiny yiero ng'ama chung' gi pati mondo tel na jopiny koro decision matero gini seme to me is malicious kane gida kama neutral to kare seme and Kano should have been blocked out to wadog chien to Kisumu men Lions High School kata Tomboya Labor College to kane gida goloko matan kabisa kane gida Muroni kama candidate moro muchu kare gida nyakati wangi keso ndiye Muroni will be the best place ma neutral kare ko
Manyiso ni tere seme ni rinyiso ni otere Kinyo kaki wacho ni moro ni njokan. Manyiso ni tere seme ni otere na nyang nyonge dhodgi. Ma nyalo loko ma wapenjo njo Kisumu duto ngene njo Kisumu. Ko tere seme kor gi nyongo nyalo loko duoko kata dwaro mar jopiny ka jopiny oduto. Ngeni poko budho nyaka ne wanetara kanithi moro yi. Busia. Yes. Poko budho. Nyaka ne wadeka seme ma Busia County lo ni teso. Maro jamo. To seme gi e Kisumu County gine minority. Gine kuria marwa e Kisumu ka. Gine teso ma Busia. Gine jo seme jo matini Kisumu. Gine magitine mugi. Koro gimo jo matini gi ema kone patio walo gi board mar pareno. Yes. Ni mondo motere tallying center. Can man intelligence mangano miyo gi ni kuno is the safest place in Kisumu County. But abro kwede okang mager ni mano ne kosa. Kagida mondo election ma Kisumu very free and fair. Not free and unfair. Yes. To get the telling center kamungi santina gotano. Anawe ni rata. Orengo ibende Ani en seme kanyo ke wacho gima dhi gi RGT rata mang'eyo. Ko ket center same. No, Jeff, why would you take polling center ma Kisumu County? Titere bath Kisumu County machiegni mana gi Siaya. Kagima Kisumu. So seme kanyo okene Kisumu County. No, bath Kisumu County machiegni gi Siaya. To Kisumu County facilities manyalo host gini. Kichaka Kisumu town, kichaka Kisumu wan ng'en kaka jo Kisumu Central wero ga host gi. Kisumu Central kibiro. Wan gi Tombo ya Labor College. Wan gi Lions Primary, wan gi Lions Secondary School. Wan gi Kisumu Day. Wan gi Kisumu Boys. Wan gi Ofafa Hall. Wan gi Moi International Stadium. Kata highway gacha. Kata mana highway primary. Wan gi wanyaka tere Goan Institute. Yes. Milimani. Kata mana Moi International Stadium. Kata wadi Maseno University Hall. Jeff kaminyalo time gini within Kisumu town Odhuro. To Katek Twenya tera hero multipurpose hall, which is also a non-hall munyalo time gi. Iwinjo. Okane gimo minyalo kaw gini titero mane bath e kona ma Siaya. But Siaya gini ne asembo kucho. Ne midhi time koro jo nyakaji. Kiko kura son. Tio kura guys ko primary mantie kon mar Kasipul ka bon. Ni dwa dhi kode seme. Returning officer kichopo gi bondo kucho sadi. Iwinjo. Magi gik mar malicious, gik mwaneno ka en gima nyocho timore Busia. Idwaro ni koro ka seme ka ni winjo ni semo go kata kura 1 million. Iwinjo. E gima ibro winjo kae. Seme. To gima ka ni timoro dhi seme. Gima dwa ni jo matimo gini ong'e. Yes. Gima dwa ni jo matimo gini ong'e ni wan kaka jo Kisumu. Wasebedo kwa neno jo Migori gi jo kuonde moko katimo koko to wasebedo kwa lengthi kabisa. Wabro endelea lengthi lakini Kisumu to kura bro bedo free and fair. Ng'ata ma oko maparo ni nyalo influence kaka kura ma Kisumu dhi bedo free and fair. Mano to en ng'ama leko. Aneno kata ka joseme are not happy gi gima wacho. Bado ni joseme ong'e ni joseme be gin mana jo Kisumu. To joseme be dwaro mana freedom, gi fairness, gi justice. Awinjo ka Opondo ne wach moro kanyo. Ko wacho ni seme ema ji tinie. Ni e Kisumu County seme ema ji tinie. No, king'iyo demography, that is not a lie, that is a fact. Onge wach kata gitino. Manyiso ni kura giki kwadhi e welo. Kwadwa walo jotelo madhi telo no. Warango ni ng'ani eri koni eri ji wuoke matin koso koni ji wuoke mang'eny. Mane gimo onego beni warango seche mwadhi e weche mang'eny. Kosa mane piny otimo. Yes. Ne kosa mar creating 47 counties. These 47 counties noduoko ji siasa mar dongi. Kade be ni Nyanza as a whole, nen one county. There what same ginya kacho. But because Kisumu County was carved, Otingo Manyakach, yes, Otingo Seme, Otingo Kano. Gijo Muroni, again Jokano, Ginyakach, not about Muroni, Muroni in scheme. Guru. Yes. They benikoro one game of broad approach ya siasa. But nanoka never kao siasa mar devolution. Yes. Wat ngenje matindo. Opore mobedo mang'eny. Koro chuno ji madaka koro kidoge koro gwengu. Ni wan joko nyango, joko tiyo tiyo chawainyo. Mane gima poro timore gi devolution wan go sa. Devolution oke odwoko ji siasa mar dhoudi. Ni koro wang joseme dware. To joseme gi gin ji adi. That is the question. Yes. Tulunginyo ka Nyakach be wacho ni bwana wabe kanyo koro kata deputy no
Wabe mana deputy no. So it will go back to clans. Kisumu county king'eyo kanoi mang'eny. Kanoi Kikuyu ma Kisumu. Then kanoni ema nyalo yiero jatelo ma Kisumu county. Kiluwo kinde ka kinde gin ema ka giwacho, omiyo kata wacho ni koma Ranguma Kor. Yes. To the party mar ODM they had a lot of apathy kochopo yiero maduong'. Nikech dhiang' makano ne nyiedho oter same gi thuon. Giriembe ka giyie oter same gi thuon. Koro kano ema duong' kiluwo gi Nyakach e Kisumu county. Makano gi Nyakach ko riwo nomakore ni wacho dhok achiel. To siasa ni siko mekindgi ka nikech gine maging'e. Nikech jok modak Kisumu mana kano gi Nyakach goluwo reru. Joseme tin. Adiera mar wach Joseme katin. It's not that Joseme betin. Joseme bengi ndalo gi chiegni. Siling Pradek. Ibiro Kisumu to Siling Pradek tidok dala. Ini kai. Koro tino mar Joseme ni nyisa ng'o Kisumu county. Actually, Jeff, for me, I would want us to not focus so much thin ma Joseme. Nikech kata mana seme kanyo. Kingi opinion poll manyocho wuo. Seme kanyo majority gin supporters mag Jack Ranguma. Mana kata seme kanyo. Nikech seme kanyo ntie joma gisebedo kata wabunge seme kanyo. Igni madhi mana Pradek. Ka gina wabunge seme kanyo. To Joseme go ng'egi. Makata kinyi Joseme ni Joseme. To be odwa jogi. To Joseme bro ng'isi ni Tero al kocha berber ng'ano wang'eyo. Jomoko osebedo wabunge seme kanyo for 30 years. Gin ji edi. Akiagi ano kado luongo nyinge ji nikech kawuono to wabiro discuss wach nomination. Erokono nya Okoth Opande. Awinjo maber in bende idwaro tiko mar Jubilee e gwenge mag Nyakacho. Kang'eyo ni bende in gi jomoko odwaro gusemi. Osemi en direct. Opiem gi ng'a? Ipiem gi benite ja Jubilee ipiem ko kan. Nyakach Jubilee chung jare. Koro bro di nomination. Gimo osetime party ma negotiation. Party ma Jubilee. Ng'eni democracy kana kodi sama na chako. Democracy must be guided. So mar wacha bedo guided democracy. Okonyal bedo guided nikech nitie jo Jubilee ma bende ywak. Ne waneno ka yiero mano team Friday mano tamore nyaka gwenge mag Uasin Gishu. Mandago en governor ma Uasin Gishu. No ywak ni nitie kaka jotelo mag duondo bura mar Jubilee party nitie preferred candidate ma gin godo kan. Koro nyiso ni wach bende nitie demokrasia e welo gi. Penji ne ng'eni kamora mora bedhe. Yes. Sama koro wuoyo. Nitie ng'ama iluongo ni Buzeki ne wachando Mandago Uasin Gishu. Yes. To Buzeki ni hapa ni kakose go siasa. Gine county ka county Buzeki. Gine county ka county. Gine county ka county. Iluongo full name ni Bundo Tij. Bundo Tij is the thorn in the flesh. Ana mo wacho ni deputy party leader mara di prono favor go. Mondo kaw the ticket mar Jubilee. Yes. Samoko bakane wago mbaka ni magwanga nyalo ma governor ma Bay ko. Ok nikech osemaye. To nikech kigo simo ka tinga ng'ato koni wan osego ene magwang. Kigo simo nyawita ka ne kanyo an asego ene magwang. Kigo simo kamoro piny but kochia kanyo kochia go ene magwang. Koro wacho ni ere magwanga nyakawe. Koro ma e gima chando ng'ama chalo Mandago. Maybe relation ne gi deputy president okang'e ni chal nade. Maybe ok ber. Maybe ber. But oneno kan there's pressure mar jo piny mondo mi ogol gi nikech ni governor kane gidonje tich gino wacho ni magi ma omed chiero. Yes. Mino ka senators mang'anyo gi ng'wech dok dal gi gwenyo gi pesa ni e korio. Pesa ne biro ne dala to gin gi Nairobi. Wach pesa chako donjo ka. But this is the result. Wach pesa ni jogi chunge. Why are senators running from Senate to go back home? Nikech ne jokon gi ni Senate and the upper house. No peka base. Koro ne giwenyo gi chupa Nairobi ka. To gi command every man Sani ni senator madwa teringo ka governor pesa imatero gi okatero. Jeff I told you pesa positiyo ne. What did I tell you here? Wachake wach na sa. Nangisi ni ng'ata mawuok e Senate. Ka dok e governor. Mano ng'ama pesa imetero. Pesa no yiere to idho ndego biro Nairobi. To kochopo Nairobi to penjo ni bwana ere pesa ma Kisumu. Pesa de negava. Pesa Kisumu dogo sete. Kodo kunyero ka ng'acha ger kabisa. Ikunyero ki pesa Korea. Kado kubo tija pesa. Eno ka kino ndoko na gidao kabisa. To karana biro ma Nairobi ga. Ni wada bedo chairman Bor County Development Board. En pesa mitimo na. Nikita paro ni Opande kapo hadi nyime. Pesa magwenyore ni pesa mag. Nikech ang'eyo ni control. Ang'eyo ni senator ichulo sara.
Governor bende chulo. Kisumu County. We. Kisumu County. Don't get offended. Opande Wach. Senator chulo salabare, MP chulo salabare, MC chulo salabare. Governor bende chulo salabare. Senate chulo pesa. Senate chulo pesa. Wangengi yo pesa chulo. Senate chulo 500,000. En pesa mane Orengo. Governor chulo 1 million. En pesa mane Orengo wacho kamo bere ni kopane ni ogwenyore. Senator fe ni pesa. Todo niyo ka Senate wala so bill mar control. 17 billion. Most of the Kisumu County nyaka ne wachak devolution. No puonjore gi senator wa. Masane olabdo gi chwer ne kom. To dong mano dhi mondo konyi wedo jopiny. Mondo tigo ne jopiny ok ne governor wen owuon. Ok en mar governor. But nije iluongo ni control. Ang'o miyo ka ker kalo sani. My party da kalo sani. Tikolo ndeche te wang dala mondo ka. Because it's controlling the economy of Kenya. That control comes with power. To karangu makalo. Tigolo iwinyo ka 99 billion. Apiko mora chiel nyaka. Nyongo manyocha senator ni achop ago wuoche do Alpha House kai. Tapoka gari moro chung, prado moro mathino chung. To ng'anga do chikre to ni professor. To mayot manade. Onge sito ngeni lit chano ye. To ngeni governor kata onge sito ko ya udrisha. To yang mafuadha cha. Dikode maber. To jimone ne ko ya udirisa. Be nyaka cham gwen. Manyiso ni Orengo komnieri wacho ni irange ni control mar omenda ni imagine rango. Absolutely. Tich mar jopiny ni piny. But ngeni kata kitiyo ne jopiny kata kitimo ngo there must ngeni a development tie gimiluongo ni tie layers of control. Tie gimiluongo sphere of control. Tie gimiluongo sphere of influence. Tie gimiluongo sphere of interest. Governor en sphere of control. Senator en gigo gin mana sphere of interest ne kata koger bol moro kaka nyaka kata papo nditika. Mano sphere of interest mar senator. But control the execution. The executive here is the governor. Kuna mane momiyo ji dwaro kom. Momiyo wito pudho ngwech. Inendo ka koro Kisumu Senate. Kisumu Senate. Don't ngati the unopposed. Outo the unopposed. Utakawe gokinyi nikech unopposed. Kose tieng opposed. Ochungo goda nyaka wato goda chapa ni pinya ya. Ogoda be aparo no sesaren. Kisi ya bochunga. Kira jara pa no dio kada ngaro no wuondo. Koro Senate ne wacho ni en jiringe. Senate ni jiringe. To dongi winjo ka Senate. Kidwa ng'e ni joringo Senate. Nyocha dhi rapar kwarwa Ugenya Ukwala. Rapar ni mar 105 years. Watimo ni birthday. Awuotho gosiepe ga moko machung kanyo David gini gi ji machung ta penyo to bana. Ok aneno kata poster chiel mar James Orengo. Mani ngeni last week. Kata mana bana chiel mar James Orengo nyocha onge Siaya. To nyoro last week Friday. To chaka gi track. Uketa ga track achiel maduong. To luora Ugenya to luora Lego to luora Sembo to duogo. You can see here, parani ngado nyalo campaign the whole county in one day without a poster, without banner, without billboard. Ngata di kende. To dhi yombo kinyi dhi no Orengo James emo win nomination. Nango. Onge ngochung kode. There's no fight. To parani let's say ni kata mana ne bedi ngama serious. Kata mana gumbo. Okelo koro laro kode wa Senate. He would campaign. But ingeni koro ka onge ngama campaign, there's no interest. Kiwacho ni dwa dhi nyime ka Orengo wacho dwa dhi ja. To koro bedo super senator ini dhi adhiya. Koro wacho ni kom ni risani oganda mathoth ringe. Kom no onge ndadho. Senate. Kom no ndadho ne do. En Senate. Era Senate kanyo. Onge kod mbi. En nyumba ya wazee. Onge jende bakro. But you see, gima notimore aparo Senate lose the opportunity. Ngeni jo kano donje Senate to gibiro ni gin former MPs gin joma dongo kabisa. Giparo ni gidongo kabisa. Tingi joma mathindo modonje National Assembly ka to move very fast. Nikech ngeni constitution was open. In the first 3 months, emanegi grab iklo power on your side. Iklo responsibility. Tingi senators duogo paro mana gini after 1 year. Kakori pass bill mar devolution pesa ni parliament okadho gino magidagi ni bana onge bana ne wasekadho gino modhi. Kore nga realize ni bana we are losing power. Ma senators dhi nyaka court. Gidhi e court ka parliament ose pass kata bills auchiel. Mose kadho gi. So I think they slept in that first few months, but within that first few months they would have clawed power, clawed responsibility. They would have been relevant. Then they would be relevant. Ginyalo kana negotiate the parliament using okay, we winjire urni bana one upper house, who they discuss to agree on everything, lakini wanotimo checks and balances gi control. So they have it. Ero kama nya awinjo maber. Nyisauro ne sanire waneno ka weche mag welo giki kane gichakore waseneno kata gwenge mag Nyanza. Gima duong' ni kata bedo ni Jubilee Party wuok e Nyanza wuok nyaka. Bedo ni iwacho ni jopiny ong'eyo
kata ing'eyo e soka asewacho namba na mar party kata mana dipa ine ODM sani ok adwa wacho ok idwa wacho erokamano aneno ka yiero gi osebedo kadhi ibro wacho ne unbiased oseneno e gima dwa wacho next ni nitie wach midwa wacho nitiere welo mosebedo kadhi nyime gi eki mag ODM kaachiel kod mag Jubilee. Waneno ka ogandawa oseketo teko marach kata kano waneno ka jatend migao mar weche mag arita kwe mano migosi Nkaisiri nowacho ni gibiro donjo kaka national government mondo gine ni koro gikaw okang' mager ne jok ma chung' to moloyo aspirant magiwacho ni sani nitie moko man kod magina tiyo kod magina mar gimrae nitiere oganda ma ichadho achadha kama indi igoyi kata gibeti kendo uneno magi eki gin gik manoneno ma ok aneno kendo owuon. Migori is an example. Nitiere kuno kata Murang'a gini waneno weche machalo kamago. Opodo, Opande, ipane, maendi be wabiro chiedho kaka piny mar Kenya kama indi wachiko yiero mar dwe mar aboro. Maendi nyiso nade? Kana Oloo Mbaka tenge kocha seche mokwongo. Akoni ni democracy en a very expensive affair. Ma okang' mwasegoyo nyaka sani kaka piny Kenya. Yes. En okang' mapani ose okang' maber. Wayombo mbesewa mang'eny. Mbesewa moko be yombo. Ineno kaka nitie picha moringo mabe Migori nitie ng'ato mano be timo ka. To gitimore kuonde mang'eny moko be nitie moko lal. Koro apani kaka aneno ka Nkaisiri wuoyo kawuono ni mondo piny owacho kawa na okang'. Mano is within their mandate nikech responsibility mar government and to protect citizens. Koro kagi kawo okang' mar protecting citizens without interfering is important. Nigi protect citizens without interfering the process then mano biro bedo maber kabisa mondo mi kik walal ngima moko to ji obed secure, elections obed free and fair. But apani kwa dhi mbele ka piny ber kwa gane turbin e wach man nomination kaka onya bedo managed maber moloyo kaka watime sani. Jubilee timo margi ino ka margi maro be notimore marach mong'adi chi mokwongo kawuono dhi mbele kuonde moko kono ni Murang'a pod aspirant pod koko nyaka sani koko tacho chopo by Sapar kamoro ma be town poko no kada mabalo papers by Sapar kawuono ineno ka nitie mishaps mang'eny e process to ng'eni nomination is as good as election because nomination ema narrow down the choices ma jopiny nigo on the ballot. Nikech nitie jok moko mok nya ringo party kata party manigi marach. Kata odhi omaye Orengo ticket to wacho ni hata ja ODM koso timore to wawo bit kama. To maybe Orengo was the best choice. Mar Nyando constituency for example. Koro kwa dhi mbele ber kwa ng'ene ni to nomination mag party watim gi nang'o keto IBC mondo tim gi group ok bed wise but parties gi bedo funded gi the public finance. Pesa ma ODM tiyogo wuok e public coffers. So nego bedi ODM timo gimoro maber moloyo magitimo sani. Pesa ma Jubilee tiyogo wuok e public coffers. Nego bendi ka gitimo nomination. Kata gikelo body moro achiel mochung'ne mana in the office of political parties ka. Mochung'ne timo nomination. Ber kwa paro around it mondo wabed gi a better way au more organized. Ang'o miyo ji ogore chieng' election? Ichiewo kinyiewo rito go ombulu tudoko ito duoko ber ka wan gi that experience kara sa mitode ji mondo mi wabed gi an organized system. Ineno ka pinje mosedhi mbele gi kaka ing'eyo kaka ne yiero kana mana yiero Trump makoro president sandini Republicans notimo gigi kendgi ma gitieko but pok wachopo level kaka Kenya. Ber ka wang'iyo ni kapok wachopo kanyo to watime nang'o. Erokamano inya Opondo Okoth Orengo obiro ire obiro kawo yo matin kodwogo achiel kachiel to obiro rango ni to kalore kod weche mag chochni mwaseneno e welo machalo kamagi en ng'awa onego bed ni ting'o sigo ni en party emarach koso en organizers jok malose kanyo ting'o nyaka NEB kata National Elections Board mag duond od buche kaka mar Jubilee Party mar Orengo gi mar ODM koso odwaro ni koso aspirants emaricho koso jogo ombulu ematire kod makosa makoro gika manyaka ineno ka ichadho oganda moko gi ojala maendi koro en gima chalo ni nitiere achuna moro man kaendi moganda dwani mondo kamere mgi osebedo matek to gitiekre gin giwegi. Kuku mar Wach waduogo thuolo.
Kamoro moro maintie jara mar Oloo TV en kinde makare maendi en cheno mar Kuku mar Wach kod Anje Oloo Mbaka kinde ka kinde mikelonu e Oloo TV. Maendi en cheno mabende warango weche matimore kinde ka kinde to moloyo masani eri warango en weche mag welo kara party nominations. Kan wadhi ywe achiel ka achiel wan kod welo kaindi kan warango ni to en ng'ama rach monego bene wachayo kod weche mag tungni kone kod kocha moseneno e nominations. En duond od buche en organizers koso gin aspirants mabende chunge kombe machalo kamago. Achoka rwako e studio kaindi e thuolo mar ariyo. Kan wadhi yweyo Okoth Opande ne otieko ka wacho ni onego beni rango ni to weche mag welo gi gin weche machalo nade. Ang'o miyo iketo gi e weche mag koko to wacho ni bende nomination kata welo en ober machal mana ki yiero maduong'. Eka ng'ato oseyudo tiko ma ber kod oganda man kuno to chal ni en oseloyo yiero machalo kamano. Richard Orengo wabiro yi. En wach mane momiyo nyaka oganda waket ichwang kod agoko e weche gi to en ng'ama onego beni wacha. Mokwongo adwa ni appreciate Jeff ni Kenya, we have been only less than 20 years a democracy. Yes. America also been a democracy for 240 something years. Britain also been a democracy for kata ignil fachiel. All their lifetime. Ignil fachiel kagine democracy. To during election ina no kata mana gain. Yes. Nyoji no kata mana Trump ka jibare mana gikidi. So you need to appreciate the democratic process of identifying leaders is anchored on a very small anchor, milongoni elections. Again, democracy is not consensus. Consensus again okay democracy. Democracy tiene joma ng'eny kawe to joma thin bedo protected. Koro ku ng'eny to wacho ni bano ji. And that is where election comes in. To nikech there's only one winner. Again, the election system one go onge winners are. Ok ni ka president win to number 2 bedo deputy president. One gi system maka president win to win gi deputy president. Yes. In ngamo yom katiro mana 5 million votes kaka manera ilo yudo 2013. Ini beta oko gi 5 million gi go te. You see. So we must appreciate ni bana it is a very competitive process. Tingeni gima competitive sajimoko iwacho ni the end justifies the mean. Sajimoko you can have rules but the process no say moko yunjo ka jiwacho ni bana gini. Process mayudego ane ma determine nikech I'm investing my resources, I'm investing my money, I'm the one at stake. Ko chung nyaka to any candidate any moktiyo gi time ne otiyo gi resources go tiyo gi joge mondo win go election. Yes. So it's also like you have invested in the leadership position that you want. So it becomes very competitive. We might say ni bana kaka jitime nyocha jitime Migori is because the political parties as we have in Kenya kata mana Jubilee does not have the capacity to run a national elections nomination. Nomination is like a general election. Even Jeff, the resources required to run a nomination, Romgi resources might require to run a general election because you're running a small general election in 2 days without security, without ballot, without infrastructure, without vehicles. Iwachajani bana koro warane kama. You see, so it is very complicated. And when you go to it, I don't know, pick an ideas manokelo. Kaka mag, how can we manage the nomination process? The nomination process are 2 ways of managing it. One, we need to strengthen IEBC. Mondo wabedi infrastructure mara election. IEBC does not have an election infrastructure. IEBC rely on printing ballot papers, give boxes, multing lorry, ticket. When we talk about an election infrastructure, we're talking about an electronic election infrastructure. Minyalo wacho ni bana one gi election infrastructure mo we just put equipment to kwase connect gi to jibiro to go kura. If you have that infrastructure, to just change the program, chema Jubilee gocho ti change keto program mar Jubilee gi list mar candidates gi. To the people gocho on the same infrastructure. Kaka America, infrastructure mitimo go election mar Democratic, emitimo go mar Republican, emitimo go general election. Is a computer kise loko niko renjo Jubilee. Tika database ma Jubilee toka out emoketo. It is the same place, same booth manyoro je Democratic goche. Ema ja Republican be kini goche. And man the screen koro lokre Jubilee. Koro the screen is not ODM. So if we can develop that infrastructure as a country, it is not as expensive as the billions we are losing on corruption. It's not as expensive as the billions we are losing on things like Eurobond, gig, mokamago.
It is something that if we put up as a country, then it will remove the responsibility of conducting party elections from the political party to the electoral process, national elections. Is managed by an independent electoral body, milunguni IEBC in the case of Kenya. IEBC, okochuno ni nyaka wach ni IEBC or they operate papers, on the returning officers, on the clerks. We just put an infrastructure, masaje mwa change to kore national election. Some more change to koro nasa tiyo kode. Some more change to jubilee tiyo kode. The money required to do that is the money we are giving the political parties. So, actually this year we have party nominations. Yes. So the exchequer does not remit that money to the political party into account line. IEBC charge treasury. To get that pay, okay, nikoro ODM. Oh, okay, ODM number again to get charge exchequer pesa no to IEBC run the process. Kenya Jubilee giving account this year giving pesa kama exchequer. So that money is not necessarily given to the political party, where you find that the elections board obet Nairobi kae to gigo si museme ni political party candidates Kisumu ni Jakranguma Makobewa Ginyongo Orom mondo contribute pesa mondo print ballot papers mondo gindik returning officers get election officials mondo gi team elections. It's not possible because these are guys who are competing against each other, and I can tell you that's what happens. What happens ni hizo ni bwana candidates Makisumu bwana, can you contribute 1 million contribute to 300,000 each mondo utim go elections maru. Kori yudo ka ballot papers bedo printed ngani print mage koro election board okelo ndope moko mag plastic moyiech ni kori PM ngama nya findo boxes gi gitotese. That is what happens. To koro kifindo boxes gi gitotese, people cannot agree. Emi yudo ka koro ji kiwinjo ni training moro timore kacha to bado se to kanyo mo dismiss jogo kimoro timore ka uchila yako bochopo oriembo jogo. So it just a run cut and chase. So it's as a country it's not Jubilee, it's not ODM, it's not NAS, it's not anybody. As a country we must think of how do we manage party nominations, because the problem on go at the national elections level, more general election is the mismanagement at IEBC level. Anyone give the process is flawed from the root. This should be one process. Process mar party nomination is the same as process mar general election. It is one and the same thing. Kise yero ngama bedo kae. Yugi moko jimanyu not yugi. Jimanyu chunka ose all pay. Koro dongi top cream majo pinyo wacho ni magi madhi malo. So it should be one process machako from party nominations award, straight a constituency, a county, national, including nomination mar the presidential candidate mag parties. Because we are in Kenya wasewa joni mano tinde wawe negotiation, but it should not be like that. Awinjo paroma kaka sani ka ngato ne do chungi Jubilee. Ne ko dien ochunge Jubilee. No, awacho ni kido chung president Jubilee sani. Thing is no, Kenya chung nikech Uhuru is already there. But you can remember 5 years ago Obama no chung president. To ngato chung kode bwana wacho ni no. Magi be through the process. Iwinjo bwana. Unless the party wacho ni okay, let him defend. To someone should also be allowed bwana anta wacho ni Uhuru inside under Jubilee, but if Uhuru has not delivered inside Jubilee, I should be allowed to run. And ODM tafini bwana wasemi ojakom enough chances korado na PM code within ODM ka for the ODM presidential candidate. That is when you grow democracy. Orengo winjo ber wacho duto. Ni ruto nyaka 2022. What if he's ready now? Opande iwinjo wacho Orengo wacho ni nyalo losi omenda mathoth malale Eurobond malale corruption okango ni bindi yeri ge wach Orengo wacho ni. Corruption is a national disaster. Yes. In my opinion. Okabi wacho ni Eurobond ne okabi wacho ni wacho mana NYS. And hoje NYS ne magic manitie. They are going through the process though a bit slowly to be investigated. Remember releasing pokopero somo nyaka lakini nawinjo kagi kwayo ni Muraria nikech otho koro wang'uon to koro ni gole nikech kata koro wawe to nyaka to wuoga nikech kobo yude but wacho ni process to put it in timo margen wa yes ki put it timo negi they are still being audited. Hopefully we'll find a solution. But corruption ok en nyakonchia en mana ni ngama omako ndai ineno gi mabor to jok mantie ndai ka bende nitie kaka godhore gi wach corruption.
kaka nakoni. King'eyo Eurobond, director mar election mar ODM nyinge NYS. Director mar election mar ODM nyinge no wuok. A list mar jok manobet. Wuoyi machung' Kisumu Central nyinge no wuok. List mag jogo. Ineno koro as much as en gima mako sirikal. Yes. To nitie jowa be mantie opposition ma nyinge no wuok. To ng'eni corruption bende ok en a one man show. Sani wami bishop mondo tema ne kanyalo. To abo koni for free bishop ok nyalo. Angoma bro mone nyalo. Nikech corruption ai in gi feeling chema ne poko yer bishop. I told Jeff yani bishop ok nyalo. Angoma in feeling ni bishop ok nyalo. Angoma nyalo kan gimileme je. Ok gimileme. Ok kwana rosari. Itecha wani bishop odhilemo kanyo koso dhi tich. Bishop kabung'yo gi lemo. Koro maybe odhi kopani magi jo Kristo mi koni waguru amen. Actually kaka na muono ne jogo. Onya karo ni Nyasaye be nguono ne jiwa nguono go dala. But corruption ma Kenya ka dwaro gimilo wana national dialogue. Yes. Ma ngeni corruption start with Jeff and with me. Sani kare yo kare do gacha onge insurance. Police moro chunga ka de jala obiro e chenro. Takono mera. Adeko gina ngeni onge ka omie beach ne cham lunch. Kwa jene oluongi ni Munene for some reason akegi nene. Munene ongeza kitu kidogo. Pero kare me alo fachia. He'll let you go. Not knowing ni nya riembo for the next 20 meters. Did accident. Yes. Do you don't think amigoyo ok nya bedo compensated. Ini bende ka in gi injury to nya bedo compensated. Mtoki ni bodhi kamano. Kwa neno ka corruption en a national dialogue. En mana ni koro ji chame kama irome kode. Jomoko romo kode ko ng'eny e ot to ting'o thothne. Jomoko yudo ka en e ot to kawo matin. Koro corruption to me, sirikal Uhuru Kenyatta has had issues with it. To kata wami mana baba kawuono, en be bedo mag issues with corruption. Nikech en gima Uhuru ok wago gatundo ke Nairobi. En gima has been in our system as a country. Koro nyaka wadag kode. Ok nyaka wadag kode, nyaka treat it as a national disaster through a national dialogue of the people of Kenya. Ok ni wawacho ni koro Eliud Wabukala obedo kamoro integrity house kacha. Yes. To wacho ni odwa mondo tiek corruption mantie Kisumu. To kiwuok Kisumu nyaka Ahero tinwang'o 3 road blocks. Kisumu nyaka Ahero ino road block adi Adek. Kiwuok Ahero nyaka Sondo dala wakacha inwang'o adek maga auchiel in a span of 50 kilometers. You will be quick to realize moro. Actually between Sondo nyaka Kisii they are around 4. Between Kisii nyaka Rongo they are 2. Rongo nyaka Migori they are like 4. Kone one road one gi human resource of around 13 toll stations. I call them toll because that's what they do. But kivuka kikala wasi midonja e Kericho kibiu Nairobi you find the first road block mar police almost kidonjo Nakuru. Kivuka yani kata mana sacha ngwan jena onge. Actually only at night magichunga bump kanyo just to show you ni slow down. Yeah. But angomo meyo that corruption as it is. Yes. Angomo jamatatu kuchopo kata mtu kupong tino golo bade bat mitoko to miyo ngano sin produce when the molat it has become indoctrined in him. But police bose nyiswa ni kata mtoki ber kata kaka mtu kama nyen pa mari maber ni bwana kadwa makito I can arrest you still. Yinyo ni okete ni bwana kata mtoki ber manade kadwa na maki tiene ni being arrested it has the discretion of the police. So I think there also legislative issues must be looked at on how we manage these things. Yeah. Like what need to go to the parliament and it should be very urgent is to describe how many kilometers should be one road block to the other. Don't go there bunge. That should be very specific. To me I think it's very important. We should have a clear directive. Actually, a roadblock should be known before you arrive. Yes. And for us to curb this, in every roadblock, one can get CCTV systems. Onge gimoni mtoki kalu chungi mbele kaje. You sort the matters here. Nikeching eno gimatimore kaka nyoyde no jale motimore Seboa. Good salga kaje. I'm sure
complete could have been avoided. Tiro ni police man na mdoka nika over speed. Maybe no ka best. Nike tinde they are doing what is wrong in law. Nike ngene law ko nego be ni chungi ile mo da tem kosa. Ni ponde to kin. Ada na ko rengo timo kosa. Ko timo ko kachiko rai ini. No, that is wrong in law. Okenya check age makosa. Do you know ngado bedo je bungu more mo si. Lo jo speed limit kabira ka gipondo. It is illegal. Mana wo kisumu ko biro wapo ka gibuke. Do you know the problem? Gizo kana wi yen. Gizo kana wi yen giponde bungu. Wadonjo to gibuko kana gibiro lichiel. Ne wan wasekoso ni wasekoso kene mako. To gipondo ka gitimo gimabera ngo mi gipondo. And mage koso mano gi police. To ki do ka speed no giko ni every kilometer me kala 1000 o mera hindi di 130 ko saka lo 30 me 30000 to dia wage penye kanyo ni go for beach. To nika jikaba dakika ni prade ko ni 130 ko go 160. Then you don't get right. So what is the problem? Corruption to me. Ki kwa di ngene what di nya describe Europe which is amorphous. Nika Europe nika ko keldo nika di manola. We may not quantify na di manola. Waga ngani in some billions. Anglo leasing a di manola. People some Kenyans what the contract all about. They get again Anglo leasing. You mean Germany Anglo leasing? Anti-corruption argument. Mono we never bailed as a nation if you want to move forward. Erokana enya Okoth Opande awinji kendo wambe wando waori gi Orengo ne ka wacho no chung nyakach kod Jubilee Party kadiponi jopiny maneno ni ne ngama onego bed ne gi jaod bura ageno ni achiel kuom weche mibiro tere od bura kanyo kech mane TV en wach no mondo mi odhi orang weche safano Orengo koro no rango to kawatieko mapiyo piyo nyisoro ni ero gik mowacho awinjo kugolo paro maber mondo mi one kaka election nyalo bedo managed from nominations nyaka national elections mano en gima ber to sani eri makoro wantiere ni odwondo buche ma ero contact osebet nigi ne magi contact ODM timo margi Wiper timo margi MC timo margi Jubilee Party nyaka samo chopi ni eri en kanye miparo ni nyawusebet kejonjo ko wacho bende wach mar jotelo mag party samoro ngato go simo koni ngato timo kama en ango mosebedo shida ka Orengo en organizers jok wacho ni jonepi gin jo party en party leaders who suspect. Yes, and the problem mase neno. Yes. Because I've been involved in party nominations. Yes. The main problem and kipeja is not Jomiku Anagote. The main problem must be the party nominations and I don't know. I think it's either mismanagement of party resources because coach of a nomination. Tiwi nyuka korigo ni candidates simu. Ne bwana koro for example, I'm not saying come on. Watching for example. Kidwa team nomination man Nairobi. Kidwa chaniba nomination man Nairobi is going to cost us 12 million. As a party we don't have it here. Omera the uri kidero unyise omanyi nwane 12 million. When you've done that as a party, then you cause a problem. Currently the uri sonko unyise omanyi nwane 30 million. Wa manage go nomination. When you do that as a party, you're starting the mistake. The mistake tenene ngamo mondo response ogol pesa cha will take charge of that process. Cause they take charge of that process, pesa cha boko di golo. I've seen returning officers ori nini di manage ODM nominations kata Jubilee nominations makiri nyaga. To onge gimomi omi mana lori gi ballot papers. Yonge police, yonge security, yonge anything. So when you go there in human being bana, okinyal be a crowd mutingo jala ni buko rini watimo ni party nomination. Ikaw ballot papers go timi yogi ni timuru gi muero, tiringi wok mweche kanya. You Jeff. So the process of party nomination for me I cannot blame an individual person because it's a myriad of problems. It's a systematic issue. Yes. Jubilee Party is run by the head of state. Then government. But ki woyo gi Rafael Tuju to brongi ni bwana. Gima henyewa gigini and we don't have enough resources to do it. Running a general election in 2 days with party money, pesa par party is not enough. That's why I realized at the end of the day, which are the shortcuts that can we make? Okay, we will distribute ballot papers 50 in each polling center. 50%. Nika polling center ni ngiji elfu uchiel, we will tero papers elfu day, elfu day gimia beach kanyi. Wasi umniji okbi biro. Kaji obiro elfa beach to mano koro Nyasaye okonyowa. Pinyo wacho ni ne ongeo ni nominations jokuwogi. That is the wrong assumption. Jubilee did it on Friday and they saw the implication. Yes.
The same thing ODM is facing, and many ODM might not have resources to do. Look like No, ODM is facing the same problem. And many ODM koro onge resources manya lulungo gini ni bana watim ruma romande kendo. So you say okay, karach kamando karo odhe nyime. Waburo deal kode kun. Let's deal with the implication ngamo bedo discontented of the tribunal. You all these parties are facing the same problem. The problem they are big parties with big support base, but they don't have the money to do these party nominations. To get anybody by King Wednesday, it is over. It is over. It is over. Do it with the money you have. If you don't have, you just give us names. Kore mi proponi on submit names. And we proponi party tero names. Names majo pinyo ko temoradi. Majo pinyo ko hiero. Iwinjo Jeff. To kai makoro shida dibete. Nikech kaka senyi sinisa ni be wan gi party leaders mathendo thede kor gwen kucho. Obado party leader Migori. Awiti party leader Homa Bay. Rangumo party leader Kisumu. Kabogo party leader Kiambu. Iwinjo. So this is going to be a problem. It's going to be a problem. Ero kama na winjo kao bado imechaka godo tukwana. Nikech Migori ni lock. Migori manitu yawa. Ino na chak kwende diere. Migori manitu. Ani vile ni wachore Migori chwa ubani. Migori manitu mogi. Okangia. Ketsinike ne kwa Migori mo chwadeji. Okay, wachak siaya. Wachak siaya. Kisumu. Achaki busia. Erikecha Kisumu kaunti. How can you start counting in the middle? Okoth Opande ka otieko isoganda waneto angomo nego koro wa expect kata gino obed mane kairo nominations to sebet wacho ni kata gibed ni gionge kod capacity mar conduct nominations gi gin gik makoro timore isone to gombo mari kaka ngama bende dwe chunye kibili en nango ne oganda ma jopiny ma bende go kura ma bende gin jok ma gina dhano kaka wan kama indi samoro gin gionge kod omenda ma samoro jasiasa nego masaba obado ne joko wacho nyoro ni josiasa ema kelo tabu odhi to miyo jomoko pesa to nyiso gini koro imre uru gi joka owacho ni jok mago ombulu to onge kod makosa en mana josiasa ema chwalo to baden japiny inyalo nyiso obado en governor dongo be jasiasa en capacity en bene en capacity moingo jopiny go nyiso ne to moving forward wachne wasi Upon moving forward, yes, we've learned so many lessons of yes, time that maybe not even well. Yeah. Moving forward, which again can be legislative. Yes. Kaka which party nominations. Kaka ne usipo wachokai. In that process, you cannot divorce nomination from election. Yes. Without nominations, there will be no election. And if there will be no election, there's going to be nomination. You can't divorce it. That's true. Goroberka as a country will invest enough resources. Magro mayor nomination and election makes sense in a way that is better than now. As Orengo was saying, the election infrastructure should be a priority for IBC after this election. Yes. That in future, they can handle the entire process from nomination to election. Oburo miyo owuok e shida matindo tindo mag lwen mag lauji nike train class rakwaro na fonyo nitie mag pass na to do nwech moko be ni masara so na west to do nwech wadhi centrator ni mano koro tinde gado kwa mabeji nyarenge Kisumu county jibiro reng Jirengo nango haya jibiro reng ringo en ango koro gima kati ringo kidonjo yo saa kwa idonja sembo ringo nango motimore kati donja sembo kati donjo maseno ringo nango duoko nyabuogo ji duoko nyabuogo ji jibro donja sembo duoko nyalo miyo ji ringo jibro donja sembo winjo duoko ni en ngira nyanyo to waringo ji nyamo go gwe waringo dhi kure dongen ki duoko dong wabro winjo kai duoko Jeff in a TV ibro London wa ibro ngiso ni people are running in the center duoko bogo jo rangu maringo kala dogo bogo jo nyang rengo giringo gidonjo game awi kama safe mani donjo koro moving forward onego beni wa pay more attention to matters nomination yes kasto begimada kono nyikwara mogajwa ne democracy inexpensive. The one founders, one of the most longest and hardest Kenya can. Yeah. Mondo mo be democratic. Gimoti moreke sumo kane keriburi kusumo last week was very good. He was received well. Actually no penjo jini to joke wono. Giloko pacha. Angomo timo.
Nani kanyo Orengo nani kune no nyisa ni one of the organizers to no nani kune wajogo wuok kama koro kata wan mwabiro gi party mar Jubilee Luonyani ngeni kabiro mbuge manyaka gi Jubilee to kadhi daga tun product mana nyaka yes kantie project sirikal pod odhi kanye odhi nyaka to joluo mana wacho eriya kogi niki kwa kao tong te wanyunyu kapo chiel to wuotho wang'ano chwanyore to awira tong to koro wakwayo mondo wa diversify our process mar election mondo watemane ka tiyo gi sirikal what good can it bring your pain vis-a-vis the opposition boss time ne mano gima nyaka ni bie kitieko ne se wacho ne kwatiyo gi sirikal wan gi sirikal miduong' wan gi sirikal mag gwenge kanyo idwa watigi sirikende gi duto Orengo Janasa iwacho ni okro wacho sani ang'eyo ni Janasa mane gimisore ko why expect ango Thursday because Thursday mokonga ne adona impression ma Opande wacho kae wunya kach ng'en jonya kach wadega koro adwana dhigne mos impression mo Opande create kae ni there's something called tiyo gi sirikal to in koro an impression my is wrong and it's not there nikech ko yere mbunge manyaka e Jubilee ticket okodhi bedo sirikal odhi bedo kamilo un legislature iwinjo dhi bedo representing Nyakachi loso chike my effect Kenya gi Nyakachi to gi oversight wado ni kata ko yier Jubilee to ng'iyo no Jubilee kwalo pesa wadi to kwero gi otimo tije kaka mbunge so the impression ni ji moko position nyaka wabede serikali ka wayud benefit it's not there nikech moko no okay watch the benefit I just say mano no nyisa oko ko biye kai kaka an ka bedo bunge manyaka gi Jubilee it will be easy for me to access my party leader than be easy for Orengo who is coming from Nyando in ODM to access my party leader. The party leader so if I access my party leader, wait a minute. If I access my party leader, you know, being a president is not only the day's thing. If I invite the president, no, when the president marji duto, irrespective of me, no yiri Jubilee nyalo access him easier. No. Molo Orengo maja Kenya motelo ne bende. Better factual. We are Kenya. Better factual. If I invite the president to Papunditi, my constituency headquarters, Mobiro, he has a discretion within him to throw some 2-3 things around. Because Kokono Minister of Finance, the person man will locate and get on Decheka. Ndaramanya Kati Bene near Ikoso. So what you need to do get that. To pay don't Pukutiko the plan with this one. That one will find because now look at Katman on Darakacha. Nikata location locate to cause a year date. And the location indicate to the location, then the projects are being identified. Now, can the Koro Okoth how will you know in the Ramao Bay? Kachori, how will you know Nikunaranora? Yeah, because I don't know what Gimo is a valid point in the contextual way, Marcias. But I don't know what and Gimano watch Mokongo Chemanad when a year. Diversity mar not kata Jubilee. We yeru kata jo PDP, jo ANC, jo Wiper, jo Mage. The reason why I'm saying that diversity is good. The reason why that diversity is good. Dimension mokelo mar kelo president is a different dimension. But dimension mana adwa focus and the fact that we get the best. Engineer Kadera ochung Nyakachi. Ochieng Daima ochung Nyakachi. Adoma Wonyalenda ochung Nyakachi. Okoth ochung Nyakachi. Okoth Opande ochung Nyakachi. Iwinjo? Gingane ne. What's the name of this? Nyakachi countries madimana abiji. Wani Kodera, wani Tomo Simba, wani Tomo Simba. Yes, Tomo Simba. King'iyo jogi te. Jogi nigi different potentials. Jogi nigi different capacity. Kinyalo miyo jo Nyakachi the opportunity ma yiero the best out of these people without curtailing them ni e ODM kanyo kopo na Duma Moyombo to kata be ni Kodera ber manade to Kodera koro kunyal
That means nijo nyaka jibedo mana gi adoma for the next 5 years, missing the potential and skills mag the other 60. To ka nyaka nyalo yiero any of these people, irrespective of kama gintie. To ng'eni jo nyaka yiero mana the best. Iwinjo je? The best not yerenia. Ko biro Nairobi ka, to timo oversight, to timo representation, to timo legislation. To kodok nyaka to CDF chabe. Opango kweli. To wan gi sub county moro be kanyo mar Ranguma cha. Be o collaborate as much as no collaborate go uru, Ranguma be o collaborate go. To kelo ne nyaka chiemo. So for me that diversity, that wealth of having many people to hear from the best. Yes. Iskatela enya kopo ni keto ni bana wabed mana kae. Erokamano biro mara Isaac Ruto e NASA CCM chama cha mashinani. Paro ni impact mane en godo. To ang'oma in kaka ng'at ma bende rojo to wasiasa ang'oma expect on Thursday kede lamo flag bearer mar NASA. Flag bearer mar NASA to kabe discuss nikeche is a process that's being managed. What I can talk about in biro mar Isaac Ruto. Biro mar Isaac Ruto has got two implications. One, king in terms of perception. Yes. Perception, which is the main thing that works in politics. He creates perception. Need the South Rift is revolting against Jubilee. And perception, impression. In terms of that, mano it brings in Gimoro Mathin Kanyoni, Nijogo or revolt. Yes. But I can tell you, I've worked in these places. In terms of the actual vote, you in there. In terms of the actual vote, which is two layered. Until the county vote, Majo Bomet going with Isaac Ruto. To until the national vote, Mwadwa ni Bomet ogo ni candidate mar NASA. Kanye mkama ano kwano no poko donjo. Nikech Isaac Ruto, in terms of chama cha mashinani, he can win so many seats. Actually, Isaac Ruto as a person can even win the Bomet governorship. The challenge in translating that vote to the NASA candidate. Kanye mapoka winjo kodonjo na maber. I don't know what other people think, but Anki Penja, in terms of the actual vote, Isaac Ruto Kelo, Okelo ne N, he can win. He's very strong and he can win. When you look at a win, other seats Kerecho be. But translating that vote to the national, can you put it? Okoth, watch no. Impact my Isaac Ruto, ne Jubilee is not present. The aspect no one ever Jubilee really discussed top seat. I don't get interest in that. Apart from the interest of the president. Koron the impact mo course. Unless the NASA may flag there. Mane konya no bedo a different dimension in the matter and root value. But kapo dena na governor Isaac Ruto, the governor, Opande, and the moja bedo no medo is political stature. Become a summit member, Marnasa. But onegi momedo, onegi momayo, Kero Uhuru Kenyatta, a number of poor medical. Nikech joka nigi game. Gin gi game mar 2022. Gino magingo to kabikoni. Wano gino mar 2022. Erokamano ahinya Okoth Opande. Orengo sipenye ni to kariponi Ruto ikore 2017 to pod surprise ni nyaka 2022. Erokamano kawiro thuolo ni mar gono erokamano kuom biro achiel kachiel Oloo TV. Mondo watwagi weche mopogore opogore koni kod kwayo. Obiro chako yudo thuolo mondo wawuo e dwaro mar chungni mar Nyakacha. Ng'eno ni odiochieng' ma kawuono ok wakete e otekwa ahinya nikech nodong' wawach weche mag nominations. Kano nominations oserumo biro chako yudo thuolo mondo wang'e ni to kidwa chung Nyakacha to en ang'o midwa timo differently ne oganda na kuno. Kadi poni nitie gima onego bed ni timo negi kaka kawuono. Agone erokamano ahinya Richard Komanga. Okoth Opande in mabor kata kamano oriti erokamano.